Wanno ka wan gi population mag jo matindo. Gimbe ungi product moro ma bende ugeto gigo kaka sako. Mana dier bwana Juma, ka wang'iyo sani ng'eny thoth jopuonj ma sani wan go gin rowerni matindo. Wadendo ni Gen Zs. Yes. Koro rowerni gi wayudo ka dwachgi opogre gi dwar jomoko mane wan go chon. Mano miyo chunowa kaka jomwalimu sako ni wang'iya ne kaka wanyalo bedo kodgi achiel. Kuom mano wadhi e yore mopogore mar tudruok kodgi, yor mbui, wadhi e yore ma wanyalo yudore kodgi machiegni, wamiyo gi products ma ginyalo hero. Wan gi hola kaka wang'e ni sani nyithiwa gi ohero nyamburko, indiko gi ni kawuono to kiny odwa no riemb matoka. Koro kuom mano wamiyo gi hola ma ginyalo kawo go nyamburko gi ma gisuore go mos ka gichomo tich. Kendo wan gi hola bende mwanyalo miyo gi ma ginyiewo go simbe. Ng'e ni piny sani olony. Wan chon ne wandiko go kalam go tas. Nyathi japuonj ma sani ok dwar mano. Koro wamiyo gi hola ma ginyalo kawo go simu moro mochomo yo. Ma bende ko wuok go to be ji neno ni ma adier ma japuonj.